mago mag counties mage. Ma kaka nagiloso gi jafwambo marwa e county ma Siaya mano Stephen Biko. Wasebedo kwa timo ohala Siaka kod migepe mek sirikal gi kata county government, but chudo osebedo ka chudo leo kabisa. And leo ma chudo ni kelenwa gima miluongo no pending bills. Pending bills ni en gima wasetemo luwo kod jok mwatiyo kod mwatimo go ohala to pok obedo maber. Gitemo to pok obedo maber. To wakwayo ni gini hinyowa, to hinyo nyaka uchumi ma Siaya. Nko piny wango ni kata nyocha ma nyithindo dhi skul kia o skul ka nyithindo dhi grade 10, Siaya County kirango nyithindo mancho dongi dala ka sirikal pok ogo milome ni nyithindo tero nono ma onge moko dew gimoro amora. I counties ma kaluogi Siaya County ema percentage ma nyithindo manodong imier ne ngeny moloyo counties moko gi. Mabiro ni kop wach mamidhiero mabiro mikelo kod pending bills. Pending bills wabende kaka wajo ohala ma contractors ma Siaya kochulwa eka pesa ni chopo ne johilni moko matindo tindo kod johilni madongo. To pesa ma ichulowa ni pesa maloso uchumi ma Siaya duto te. Koro pending bills okinywa ka contractor kende, but hinyo oganda te ma Siaya. Koro wagombo kwayo MCS magwa ma Siaya ni kaka MCS onego bed ni gin lo mekwa mag county. To konego bed ni giduoko wachien ni kwasetiyo to gigolo tiji budget. Samori tiyo to itiyo gi loan. Kogol tiji budget, jo loan bo pay makata kane in gi lopi moro to lopi no dhi ichakidoki zero. At the same time okwanyal puonjo nyithindo nikech seche magigolo pesa I budget ni okochuli to ne in gi nyathini ma dhi e school. Chuni ni dogi bet gi nyathi e ot. Machielo gima be medo kelo pending bill en ni wages mag Siaya County dongo sana. Yudo ni Siaya County chulo wages ma up to 350 million. Matiende ni ondik jo mang'eny moloyo tich matire I county. Procurement department eka koro lando tenders. Wadhi last quarter. Jomondiki procurement kanyo kila department nego procurement officers ariyo moko ngu procurement officers adek. Gin gi procurement. Chakre dwe mar auchiel kose lor mashinde go onge gima jogi timo. Jogi nyalo mna lando tenders ani wani dwe mar ginene, wani dwe mar adek. Dwe mar adek ere wachope eka koro lando last tender. Samo landi tender dwe mar adek. Contractor dwa tiye nadi omi ot mar 10 million. Mage gik mimiyono ka pending bills donjo ondiki ji mang'eny gima gitiyo onge gima ginyalo tiyo.